Achieng jaloch mar mich mar SJAK dwe mar 12 higa mokadho. Sara matugo tuk adhong kidieny mar lightweight ne omi mich e nyasi manobago odiochieng' manyoro. Ne oyudo mich no bang' ne oloyo simbo tugo e kinde kod adhong mawuok e piny Zimbabwe Chieza Hamakoma dwe mar 12 higa mokadho. Ne oyango mor mar tok yudo mich no kolero ni mano biro miye mijing'o tiyo matek ka kocha mar Alfred Analo. Ne oyango ni mich no biro kelo mijing'o e kind jotugo mamoko ma gitimo gorako e kambi margi mantie gwenge ma Kariobangi North, boma ma Nairobi. Each and every person that participated on this to happen. I actually didn't know about this. It came at a surprise, but I'm forever grateful. Kitu ya kwanza nashukuru sana kwa mpango na acknowledgement, junior upliftment kwake, na pia mimi inanipatia motivation pia kutrain wengine, na at least kazi yetu haiko in vain na kuna watu wanaiona na wana acknowledge.